Nyakochia era gimola nise yudo nyundo nikelo nyako Nyakochia jologore Nyeje lunga nisandi nango Nyakochia Mimi giere kunde jelu siko kachandi gimo Nyakochia Utemo kadhano wada tema kime dola Nyakochia Nyakochia Nyakochia, are you normal? Mano gwet mani miketa go arenge estate kajadeko. Nyakochia kagora piny matote wacho dango. Ne miya pesa na mikao iri tenant, I'm not playing with you. Tenant mane? Ipenja ni tenant mane. Tenant bubi 2,000 kwani en mane. Ne miya pesa na, mano pesa no miya. Apenji, enure. Adire okenya kata sugulika ni angoma na lao. Ha? Ini pesa nyar meja emisugulika go. Nyakochia pesa ni maka choko tami nyar meja to chula 20% kaka by salary. Apenji won Sylvia enure. Bisega ni ngato karingo gi pesa ufuko. Kwani odige ni ndalo manegi kuele Nairobi ka. Negitebo kana. Do negi chodo bage bathi to girigo ka gido doje chuo. What are you saying? Sawa won Sylvia. Kara wadhi wa hotel munda mi pesa no. Nyakochia, I cannot work with you. You are not my class. Isene no kwanga monyalo wuotho gi kama ok nyal. Ne timnia kel pesa no e ofisa. Iwinjo? Awinjo. Okay. Ata apenji won Sylvia. Ino kinya kata kusugulika gi jaodi, Okinya kata ngiyo nango mapitia. Apenji ntie kata chieng moro mise penyani. Nyakochia. Ango mathago pachi? Binya bise penja dieri. Nyakochia, you know, at times you sound very interesting. In mi penja kabano be chieng moro satemo kata mi kaw pi maliet itero nae baf inyisani enure my husband dhi luokri gi warm water inge maber ni ana wuon ok aluokra gi pi mang'ich ilo denda seriously. Sawa won Sylvia abiro wa akelo ni pesa ne timnia kel pesa no e office as fast as possible. I'm not playing with you. Sawa. Omera tabli. Tukoni penye ke sore mi dwa bogo dundu na malich. Ango ma dimbe. Angeni koro sani okonya nena. Ngawa yao. Ne. Gamna pimodho. Gamna ki pimodho kanyalore. Pimodho ka diponi mang'ich kata maler mupogore gi ma. To nyaka mana ka odi malo kocha. Ana ne ano chu ko na yudo pi. Kathidhi o machia maseme. Deo. Ne kapokede. Mia kom na bed go ka. Kae manyalo nene kobiro. Bana komcha no gwenyore na bwana. No gwenyore stoku makete ga gik moko cha. Kasongo. Ha? Kikinyisa ni kom no ni nego go thuol. Bana ngudo wenga kom ti nego go thuol nango bwana. Kasogi kiedho luo. I hope ni kom no ni uso mondi logo dichi ni moro. Bana no kanya uso kom bwana. Ha? Bana yayo unaongeza tena. Yangu matimi bwana. Diom na pi. Ha? Diom na pi. Takachela du. Mama, tinu tablenya kakanye. Wanjibi. Tableno bendo yeni na ringo marathon kan kochia. Kendo na chako gi zonol ta donjo nyake district Omabe. Tinde wane devolution mago gik mano sekalo. To kono utie krunade. Oh. Donga mako table. To pusore. Kaso tablet yano na niyo life. Niyo kabo chuli pesa ni timi gi medwaro. Wanjibi tablet na tero kasiedi. Matuko kasiedi dhi omeango. Wanjibi. Donge mono jisiadi otimne upengelezi gi upungusi. Mondo noni gimomiyo tableti mono gik mosetimo na. In fact, adwani serikal omiya injustice makamara. Mama, serikal bo mi justice. Mawacho no. Lakini mo ken case mitelo kasiedi. Wanjibi ya sweat aringo. Makata kamina ni adwana ringo watu mondo aluokra. Okadwa ni customer donjo ko yuda kai ka wuono tere madum nyuok yawa. Ya madhi luokri otansa ni kole mana dwadhi ir customer akaw sende gi pesa. Wanjibi ani rit matin. Tableni ngeni adhi donjo ne nyaka ka weche mine. Tapenji mama. Iromo genure moduwa malich kaicha. Kekedeo wachde. Mana setieko. Alingeni enureno mako dhoga. Nikech mon moko imiyo sitting room allowance. Imiye kitchen allowance. Anto mara enure lawe estate keja neko.
Mama Enure obuoga. To mama wachni okiwena mondo mi ng'at mabokonyi. Wanjibi tich miti hotel ka oromo iwinjo. We adhi aluokara. Onge wach mama. Wodo wenga se. Apenji. To tablo bedo machwe to lando manade ni yawo. Aecho. Ere wodo wenga mana weka. Yawa echo winjo ni mama cha biro koni to kako rengo. Apenji. Be heraga dier. Iheraga dier. Echo into do ngena area monge nganya donje kindo yawa. Yani party nyalo bedo maduong, uno nyalo lungo party maduong motingo wasunge mo wapinje mekangola. Tita mori luonga adier. Dinge ang'e design gi kinda gi pesa. Kinda gi chiemo manono be ng'e maber saidi. Tikoso luonga adier. Kindi gi chiemo manono tang'eyo but kindi gi pesa to kang'eyo. Onyalo donge ne wuoro. Luongo mano kuluonga no. Emano miyo gik moko notimore unu. Na wacha yone bondoni. To pod lenya kwani. Fwenye nade kwani koro yawa. Nyathini polo to nyake donje. Polo nyake dhiye. Mora matek. Hello. Yes. Hello, Idhi nade? Adhi mafaina galdem. Tibongo hao? Ankare. Apenjo ka inyabiro e office koni mondo warom matin. Adwa wuoyo kodi. Tricky. Ingeni girlfriend na okanyal biro comfortable kungeni adhi nyaka office X na kata yini tema na imagine hero design no. Ya odi ngama wacho wach girlfriend kama gima serious yawa. Kagi ngi maja se atote mne. Yine mitere muka nyaka base na mondo wabongo kone kama kataka girlfriend naona na tungeni amse. Kingora noma. Haya sawa. Abo pango. Ne ibiro koso mondo ngeni ngejama busy person adi. Aneno kaka dhi timo. Ne mapiyo design ne kino. Sawa. Yeah. Nyako chia. Play with my mind. Mano nyako chia maluokore kanyo no koso ng'ama nade? Enure ane maluokora miada kamatin. Nyako chia apenji. Be wi bera die iketari tie ot mondo miya pesa tiwuok ibiro ponde i baf kadonge. Yawa Enure yawa. Kwani okinyal ga bedo pesa yawa kose atingo pesa donjo go e baf yawa. Ne pesa banade. Kata wach baf gi chomi ne wacho nyako chia pok ichulo baf gi cho. Adwa pesa no. Iwinja? Yawa wuon Silvia. Okirita tiek yawa. Kiparo na nyalo yiri mondo isobe e school ma baba puonje mondo isom nono, forget about it. Sawa Enure. Sawa akeno ni pesa e ofisi yawa katieko yawa. Ai. Ya wuon Silvia kuri minya ka sabun lungo wanga odonje wanga yawa. Wadal wasika kokija tichulo gi straight away. Utiyo talega sabun tiyo talega. Utiyo talega lungo wanga kabisa sabun. Anenge mana chaja, ela chanjo go Simba. E bag na ma private. Simba no sim, tonte documents mane bana transfer from my phone to the laptop. Karo nyoka nyaka taluwa oko mondo bi inyisa ni mondo bi ami chaja. Ni onge. To bag nitire ka kora tim namo.
Nonganyal mana kao charger to charge go sim. Idonje bag na mano privacy na. Which privacy? Onge gima ko e bag ni. Anonge gima dwaro e bag ni. Mana charger kende. But ka one office Sylvia what you call? Mano koro wadi ir jatelo mondo wadi wanyise ni manyo charger e bag na. To dongadi kwani pana ipana charger na de timo konade. To kidwa ni adhi angisi to nitamo to badhi. Wadhi. Wadhi wanyise. Ni privacy. Ng'ol mar obwongo kata autism en chal mabiro gi paro koda kwede e kind jonyuol. Napando mich sana nokadhi kode dala nyaka higni 6 kanyo endo kapok ka access. Kod weche ma ok adieri e kind oganda. Ineno ka gima nitimo gima rach. Ine ma itimo gima rach momiyo nyathini chal kamano. To be ing'eyo ni nitiere yore matiyo gi lony manyasani mong'ith minyalo tigo e konyo nyithindo man gi chalni. Having the water around them gives them that comfort of being in a safe space. Chieng' Jumapil, tudri kod Joyce Olo kokelo ni sigana mar resruok e ng'ol obwongo. Kik bai. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Rajiv Dawe, akwe ni kiki ya no. Chal ka gima jogi dwaro lweny. Kikideo pari. Abiro deal kodgi. Maye Wachira, anawinjo ka an gi mor mang'eny ahinya. Kawuono an gi mor. Rakesh, adiera en ni wan ka en ok wanyal mako pari. Unitemo wacha ng'o? Waya. Temane mondo chopi hospital mapiyo. Pari. Ang'o mara sikira Rajiv? Yani pes nyar mejani ema kelo na tabu e otka. In fact enureno be poka nendo kata msara ko kelo ga e otka. To unade kanyako chia kae? Machiegni serikal. Tango ma un go ngeni awinjo kai kendo tera mate. Wan gi rech, wan gi omena, matumbe morumo telo. Kela kuon gi ringo. Oh. To ne wan gi nyako chiego kinyi ka biro madho chai. Oh. To odhi kanye? Nyako chiego ringe ot, odhi luokre. To kwani oluokre gi wuoth. Kwani ng'ato luokre ga mana sama udhi wuoth. Kela filo. Oh. Rito. Wea logi. Aneno kikele. Wea alos lweta.
Wacho ni wuotho kuome. Ya wuotho kuome. Nyako cheno wakai ng'wech no lao table. Otamre chule pesa ne. Koro kuom ringo no. Ema koro no sweat kaka ineno ga koro ringo mondo ka wath matin. Mano ber. Wach no pok gitieko ga nyaka sani. Pok gitieko osebedo matek sirikal. Makoro nyako chia koro nani koro dhi ofule ka CID. Nyako chia we chandre gi CID. Ingeni mage tijewa. Otimnia kila wach no ka chief. Wabo losone. Mago gik ma chief oingo. Abro nyise chiemo chalo nade? Utedo chiemo mamit ma ok anya yie ni ng'ato tamre chulo nyako chia pesa ne. Erokamano sirikal. Tena ne pi modho. Ani ng'eni gino lit na. Gino lit na ni ng'ato kawo pesa to ok chul. Wewe! Unatipita donge? Where do you think you're going? Wan Sylvia bingini ne mamanyi apenji in kine ofisi ni to kata kiluongi to kiwinji yawa. Nyakochia, why do you take me for a fool? Iluonga sadi to kata kiluonga to kayieni ok ikaw pesa tidero na iwuodho kata idhi kumidhiye an pesa madichgo. Wan Sylvia adwani wawuo ingeni pesa no gwenyore na egimomiyo ni ude ot kamakora kama. Oh my God, ne kaka kore timori. Why do you like complicating things? Ma ok pesa na ma pes tenant munego bena orne nyar meja. Ang'eyo Wan Sylvia ang'eyo dongi ngeni table pod nigi 50k mara mag damage komia ni tami. Nyakochia, tango mane moni kaw pesa no chimno migo ke tenant tikel nago. Ango mo mi kaw pesa na iwuotho go? Ingeni kanye maparo sama na ringo chato pesa no gwenyere na. Abo mi pesa no. Nyakochia adwa pesa no. Awinjo Wan Sylvia yawa. Ne, ineno ka table omiya pesa. Tabro chuli pesa no mar ot, tabro chuli mar baf, mar cho nyaka gi mag taka yote abro chuli. Iwinjo to ko kadha 1 week kapok ichula pesa no to ng'eni akiana bro timo ni ango. Abro dari ka nyaka gi nyako manomi pesa no. Iwinja? Erokamano Wan Sylvia. In the choma understood. Debe ni chuo moko ok do understood pare erokamano koro kiwe monda dhi hotel wa monda man nyalo bedo kata na we hotel. You can go and look for money. I'm not interested in stories. Koro chulo nyaka many duka moro maber kama security bere then koka manyo suppliers. Kasongo dhi maber. Chana nade Kasongo? Nade baba? Ber. Ageno ni kikelo gimoro mindo mikal songo los ni winja. To kiny na los ni go kiny kech kawuono Kasongo dich gi weche mek biasara. Maka kawuono Kasongo tim biasara moro moro. Kasongo okabiro loso wuoche. Koro idwa wuondore ne okipara? To kwana ng'ei kwani wadak ga kudi aba. Kasongo ing'eya maber. Ne wan kodi e budho mar table. To jito osechula an poko chula. No, ne ine budho mar table. To nyingi ne ni list malo koso ni bete VIP regular koso ni ine chuoth nyoyo koni. Ane mane an kod nyithindo ariyo ka. Ne owuoyo kodi e dho gate. Ine mani biro gi nyithindo ariyo mano dogo chanda gi kisungu malichi. Madok ketho budho. Rokore sepa. Okori biro ketho ma bidongi. Ana biro kwayo pesa na. Poko chula. Mano dwoko makoro table jatele manyalo duoko. Table achiel. Mane awinjo kae hotel wacho ni okodhi chulo kata nyar kochia. Tapenji joma nong'isi no osechul gi go. Ne ging'isi ni pesa mosechul gi go wuok kanye. Mano korana kia. Tigi wi bwana. Kadipo ni tiyo gi wiyo tamiru tigi yeti. Ya ana adwa ni mondo chula. Ukonya nade? Man joma nong'isi no osechul gi go iwinja mondo konyi gi namba table igochne. Ang'o matimi? Okay sawa abro manyo lakini sani pod aonge airtime kayudo tabro gocho ndani. To kionge airtime omera. Dhi jatelo ma table ne madhi mi airtime no. Then kose mi airtime to mi namba ne ticha kigochoni. Kasongo bro konyi gi yore mang'eny. Okay sawa bas wabro wuoyo. Erokamano. Ngoni ukichiemi yawa. Donji. Tuenje. Awantie. Chama na biji bana. Umefae? Wantie. Tapenji. Mheshimiwa bose dunda area huni design cha. Kwani kawono mundi ne biroga mwolo koni? Ajebo. Kato penji mwanake mwana kama chunyi nitie mapachi nitie. Mheshimiwa keno mondi kende. Hawacho table owenga. Table no sekalo kai. Ogonyo mwana no kipuojo moso kedwa kata customers kabuno udecha deja mai. Omera table poko chulo wa. Aporo ntie wach moro kinde gi nyako chia. Nyako chia no ni kure modheri. Odhi luokre odi. Nageyo. Mano nyako chia ero daf manoma.
Mudhiri no dhi luokore mondo ikri ang godhiambo odhi dunda e Angla Design. Osemiye pesa. Odi, nyako chieda kuonda. Ang'e nyako chama bet atok ni ang'o? An kawuono iya ok cham local. Kawuono iya chamo international. Ating'o iya mos kidem nyaka town design cha. Tadia kaw gono moro marudore kiyo kanya buo godo ya gi chips. Oada, del ne mitiyone. Mano. Kata in deonge ni wach moro mane kindi kata gomonja. Kata nda dhetingo ni gik moko kanyo mag town kanyo mag chiemo mapocho moko kanyo nyaka gik mirwako e del moko mitwe ng'ut. En mano kadwa case. Mang ni mosimo mondo ng'eyo gimoro ng'ut ondik ni by Odi. Mosimo chaklanda e wod kane kijana mwene rally kijana moro be nitie maluore na gi minol. Alima. Badai design. Allo. Table manya kochia. Table penji pesa na ichula karango table. Ango mo miri ngo tinge maber ni gi pesa na table zuali yawa. Table dogiri mini gi pesa na onego beni chula pesa na. Adwa ngini chula pesa na karango yawa table. Itamuri chula pesa na. Table itamuri chula pesa na. Table. Wabo neno table. Because the last time Manan Kode ne wade election mar table. Koka dhako tango mawiye rach makata ke kano gimoro to king'e gimonyalo kato moko go machi kia. Useless people. Ayudo pesa na. Kuro pesa ni emaunge kaka dwa wenika. Let us see who is brighter now. Me watch the brighter grab. You mean I hear some